Koni nochako neko 2022 nyaka 2024. Jogo ma bende oneno wechegi mane ochopo kama ikwanye ringregi wacho ni ringregi pod pod ginyien ginyien, ok gin gik moko machon ahinya. Ma keto penjo mane ne sirikal? Ma nyiso ang'o, Eric? Higa 2022 pod ne wan gobila, pod ne wan gi piny owacho. Be piny owacho masani ni obiro higa 2022 dwe mar 9. Koro omiyo ne entie. Sama iwacho ni jogi nochak neg ndalogo, onego bed ni same bede an ogai mar okwach kich. De ok arikni wacho ne jopiny ni aseyudo jalni. Dakawo thuolona manone jalni maber mayud ni to kane ichako tij neko ni higa 2022 nineko tibolo gi kure. To wadhiye wayudgi. Nono to dhi chalo wach manyicha otimore Mombasa kendo malich miluongo ni Shakahola cha. Ong'e ni en be pod en e pach jopiny. Donge Nitie inyalo ng'ato paro, bor na e donge inyalo otiko. paro wach Shakahola? Shakahola be obiro abira ka makoro ni o ni ji iluongo kacha to kaka gidhi cha ok giduogi, kaka gidhi cha ok giduogi. Shakahola no be ne en be en mana ei Kenya. En be en nago obila oluore kanyo. Michulo pesa. Michulo pesa nagi osuch jopiny. Koro mineno, aneno penjo ni no dhira e kuma idwa penja ni to an awuon kaka jalno molony e weche gi, be ayie piyo piyo ni sani obila nigi kes moromo ma koter e doho to jalni idhi twe? Ok anyal yie gi mano. Maendi en aena iluonge nang'o cha gi kisungu quick fix, eh? En gimoro ma almost odwa chalo diversionary, gimoro ma bro miyo pach jopiny wacho ni ah, oyud jal cha. To sama iyude ni dak ne geng'e gini, nikech obila nigi yore mang'eny mane ginyalo nono go gini ma giyud piyo. Jalni wacho ni nitiere wakeini gi moko norome go e kuonde mag math, kuonde mag mor. Kuonde mag math gi mor gi be pod obila dhiye ga. Kinono kaka obila tiyo, gin gi moko marwako lewni mag raia, oyienegi dhi kuondego ging'ichi. To Kware kacha, pod wadok kodi e Kware police station. Koro onego bed ni obila ka. Koro ka aneno obila manyien ni e Kware ni, iwile itere Pap Onditi dalawa kacha. Kasto koro jo Pap Onditi winjo ni macha cha nye jatelo ma Kware. To gin gi tabu moro. Yie be nitie, yie orumo. Emomiyo onego bed ni iwacho ni jogi gin oseng'ad gi, gi omakgi gikonyo gi nonro. Nikech mondo e gikony mwang'i ni to jogi nobolgi e kar taka kae, karang'o? To obila gi ne gin kure? To gibiro tarik adi? To nyiche gitiyoga ka gidhi kon mane gi kon mane? To koso nitie moko ma dipo ka nomaki gindike buk to odhi olal. En nonro ma ok nyal kawo ndalo 3 miwach ni iseyudo jalno in go. Waneno ka rawere